Nyakwara Ramogi Ajwang dakika ena parga birio tok sadeka marokinyi kamora mora maintiere machiegni eneno chenro mar mbako romo machakore sani nyakango chop kanyo sabicha maro nyango. Okinyi makawuni Nyakwara Ramogi Ajwang antiere kae mar mondo mi ami Chal Mar Fwambo mago weche manyien ma jofwambo magwa luonwa achiel kachiel odiochieng' makawuono e gwenge mopogore opogore mago weche matimore e sirikal mamalo kaachiel kod weche matimore e counties magwa duto. Inyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiengi ibiro neno gi matute weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Ka wachako Chal Mar Fwambo Nyakwara Ramogi Ajwang odiochieng' makawuono ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga en kaachiel kod jotelo mamoko odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gilimo jogo mabende noyudore e masira mar mach mabende nomuoche kar dak mamradi mano Embakasi mano chieng' mano chieng' tich ang'wen mano ma juma mokalo kama bang'e Raila Odinga odiochieng' makawuono biro bedo ka olimo kama masira makamano notimore. Tok mano to biro bedo kolimo jogo mabende noyudore masira makamano manyaka sani ojot mano social hall mayudore Embakasi. Odiochieng' makawuono kinde mar Raila Odinga biro bedo kadhi Embakasi wabiro bedo kwaluwe achiel kachiel mar mondo mi wabeda ka wamenyo ni en ang'o mobiro bedo kowacho e kinde mobiro bedo kolimo jogo mabende ne masira makamano juko. Nyaka sani osebedo koseyo nyaka sirikal mapacho kae kuom koso chano bomeyo makare gino mabende wacho ni emane en achiel kuom gigo mane omiyo masira makamano oyudo jodaka ma Embakasi. Nyaka sani wang'eni ji maderomo 6 nowito ngimagi kaluwore kod masira mar mach ka ji mathoth nyaka sani koro dong kod adhola mopogore opogore mar mach mano wang'o gi kuonde mopogore opogore. Nitiere jomoko mago maderomo 34 mabende pod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e pacho kae. Chenro makamano Nyakwara Ramogi Ajwang pod wamedo luonu machiegni odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano wach machielo mwaluonu Nyakwara Ramogi Ajwang odiochieng' makawuono tudore kod ng'anyo mano mar jopuonjre mago mag skul kata mar mbalariany mano mar Multimedia University kabende nyaka sani jopuonjre go ng'anyo ka koro gi ywak ni nitiere achiel kuom jopuonjre masomo e mbalariany no mar Multimedia mabende otoyo nonego gino momiyo jopuonjre e mbalariany no wuok oko kagi ng'anyo kagi kwedo wach makamano. Gidwaro duol mochung'ne ng'iyo mago le mag bungu KWS mar mondo miyo wuog oko omenyane wachno e yo makare. Ng'anyo makamano Nyakwara Ramogi Ajwang timore odiochieng' makawuono kabende liekore ni apaya no Magadi nyaka sani koro ok lure e yo makare kaluwore kod ng'anyo mano mag jopuonjre masomo e mbalariany mar Multimedia University mano bore Nairobi ka. Kopogore kod mano wach machielo ma waluonu machiegni odiochieng' makawuono e kaunti ma Siaya otudore kod pok mar basari mabende ibiro bed ka itimo kod gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo. James Orengo odiochieng' makawuono biro bedo ka sidho ayanga chenro mar pogo basari e kar chung' od bura ma Alego Usonga mane kaunti ma Siaya. Kabende basari makamagi biro bed ka ipogo e wards mopogore opogore e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Okinyi makawuono kar Sadek nyaka kar Sang'wen mar okinyi basari makamagi biro bed ka ipogo township ward mane skul secondary ma township secondary school mayudore township ward kate ward ma township e kar chung' od bura ma Alego Usonga. Kango chopo kanyo gimoro saa 4:30 nyaka saa 5:30 mar okinyi basari makamagi biro bed ka ipogo e skul secondary mano ma Ojwando secondary school mayudore e ward mano ma South East Alego ward. Kango chopo kanyo saa 6 mar odiochieng' nyaka saa 7 mar odiochieng' basari biro bed ka ipogo e skul secondary mar Kowet secondary school mayudore e ward ma North Alego. Kar saa 7:30 nyaka saa 8:30 mar odiochieng' makawuono basari biro bed kipogo e skul secondary mano ma Segere secondary school mayudore e ward mano mar Central Alego ward. Kango chopo kanyo saa 9 mamidhiambo nyaka saa 10 mamidhiambo gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo biro bedo ka pogo basari e skul secondary mano mar Sidok secondary school mayudore West Alego ward mane kar chung' od bura ma Alego Usonga. Saa 10 mamidhiambo kata saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11:30 mamidhiambo
basari makamagi biro bed ka ipogo e skul sekondar mano Mahero Secondary School mayudore Usonga Ward duto e kar chung'od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Kisumu. Chenro makamano nyakwara Mogi Ajong wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono kendo wabiro bedo kwanyisi ni ponono gin basari mag omenda maromo nade mopogne jopuonjre to gin jopuonjre adi moyudo basari makamago e kinde mabende odiochieng' makawuono ipogo basari e kar chung'od bura ma Alego Usonga mano e kaunti ma Siaya. Kopogore kod mano wadhi ane kaunti ma Migori. Wach mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono e kaunti ma Migori otudore kod chenro mar tego weche mag pur e kaunti ma Migori. Odiochieng' makawuono ten kaunti ma Migori kotudore kod sirikal mamalo kaachiel kod duol mochung' ne chiemo mano Food and Agriculture Authority kaachiel kod IFAD. Nyaka sani koro gidwa tego chenro mar pur mar chiemo e kaunti ma Migori ka bende gigeto mar siro mano kuonde mag keyo pie puothe kata irrigation schemes kata kuonde mag kuoyo pie puothe mabende yudore kaunti ma Migori kaachiel kuomgi en lower irrigation mayudore Nyatike en achiel kuom kuonde mag keyo pie puothe mabende ten kaunti ma Migori kotudore kod sirikal mamalo kaachiel kod Food and Agriculture Authority kaachiel kod IFAD geto mar neno kaka inyalo bergi e yo makare mar mondo mi oting' malo nyak mar chiemo e kaunti ma Migori. Jafwambo mar e kaunti ma Migori mano Juma biro bedo kaluono wach makamano achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kowuok e kaunti ma Migori wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa odiochieng' makawuono nyakwara Mogi Ajong mano kamiti mar od bura mamalo mano mar Public Investment Committee on Commercial Affairs and Energy odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gitimo limbe Kenya Maritime Authority kata log tich mar Kenya Maritime Authority mayudore ka dho wath nam chumbi e kaunti ma Mombasa ka bende gibiro bedo ka ginono buge mag omenda mago mag Kenya Maritime Authority mano mar hik omenda mar 2019 2020 kaachiel kod mag 2020 gi 2021 kalure ni nitiere maling'ling moko mosebedo ka wuok kotudore kod buge mag omenda mag Kenya Maritime Authority. Mane momiyo kamiti makamano odiochieng' makawuono biro bedo ka nono buge makamago achiel kachiel e kinde ma gibiro bedo ka gilimo log tich mar Kenya Maritime Authority mayudore kaunti ma Mombasa. Adwani watie kod wach maluonu machiegni odiochieng' makawuono e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay nyakwara Mogi Ajong odiochieng' makawuono nitiere jogo kata jolupo e kaunti ma Homa Bay mabende wedegi kata osiepe magi osebed ka inego kod rao mabende yudore e nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani koro jogo dwaro ni amano duol mochung' ne mago le mag bungu KWS gidwaro ni KWS okas chenro mar chulo jogo ma wedegi onego kod rao e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay Alia Beach biro bedo kaluonwa mar mondo mi wane ane ni ponono ka nitiere jogo mane oneg kod rao kata jogo mane rao omonjo bohinyo en chudo marom nade monego bedni ichwalo negi odiochieng' makawuono. Nyakwara Mogi Ajong gi kanye mwachopo gode giko mar Chal Mar Fwambo okinyi makawuono. Kata kamano nitiere weche mopogore opogore mabende waluonu mana kwa nyalo dok chien. Mineno kae nyakwara Mogi Ajong ma en King Charles. Nyaka sani koro King Charles III oliekore ni entiere kod tuo mar kansa. Kata kamano pok onyiswa ni en kansa mane. Mago mana weche matuch nyaka sani ni entiere kod tuo mar kansa. Obiro bedo kwa luon dache nyaka sani kendo wabiro bedo kwa menyo ni en tuo mar kansa mane makoro oyud godo King Charles maradek. Nyakwara Mogi Ajong gi kanye mochopo gode giko mar Chal Mar Fwambo kinyi makawuono pod waluonu weche mathoth kalure ni pile ka pile waluonu weche matimore e sirikal mamalo kaachiel kod mago matimore e kor gwenge magwa. Jofwambo magwa beda kicha mar mondo mi wach kotuch to wakelo nigo achiel kachiel. Yena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani tok yueyo taduogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.